Nyakwara Mgajwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Ndek kalapapla number 5Y D5B mana walwaro dhiao manyoro kelo lal ne oganda Luo bende. George Were wuod Nyakach onindo e bade. Were ne en pilot ma ndegeno mane onege jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ngeno e kind ji ang'wen mamoko. Were ma en jalweny mar Air Force machon mane osedhi rutaya ne oseriembo ndege kuom seche mohewo 4,000 kendo onego dhi rutaya dwe mar 9 mar higani. Anyuola mare kawuono romo ne ringre e alap ndeke ma JKIA kapok oter ringre nyaka e kar kano ringre Malii, Nairobi. Cleophas Oluoch nigi ler. Retired Colonel George Were, pilot mar ndege number 5Y-D5B mane luar nyoro godhiambo. Wuod Nyakach Kadianga owito ngimane kachiel koda ka ji mamoko 5 tok tiyo kuom higni mohewo 40 ne odong' gi dweche matin to dhi rutaya. Anyuola mare kawuono romo ne ringre alap ndeke ma JKIA kapok oter ringre kar kano ringre Malii, Nairobi. Were ne dhi loko higni 65 higani kendo dhiale kaka achiel kuom pilot mane ni kod lony mararieya. Wayudo wadgi matin Dr. Francis Were kendo miyowa nonro mar wadgi George Were. Kanal nigi dhako achiel to gi nyithindo 2 to nyithindo 2 gi achiel nyako maduong' ni Australia osomo to wuoyi matin to sani ni Poland osomo bedo ajuoga daktari. To lony mare chal nade? He had been flying as a fighter pilot with the 50th Air Cavalry for very many years, since 1985. So he was a very experienced pilot. Koro higni mang'eny mar over 41 years. En gi experience ma molo 4,000 flying hours. Mamiyo ng'ato very experienced. Kopogore gi tich, familia mare pare nade? Kaka wadwa maduong' ne wan osiepe matek ahinya, maber kwa dongo pamoja e odwa. Kendo ne waherore saidi kaka family. Taparo hera manen godo kuomwa kaka nyithindgi, kendo muolo bende ne en godo, muolo ma nokawo kuom wuonwa mosenindo. Kaeto nohero weche madhi mos, ok ohero koko, ok ohero dhawo, ok ohero lweny moro amora gi ng'ato. Kaluwore gi lony mare, anyuola mare pare kaluwore gi jogo mane oting'o e ndege kinde mane ne tich. Kendo nohero tije kabisa. Tije notiyo gi chuny achiel, be momiyo ji nohere. Kata mosewewa baba Raila bende nohere kaka pilot mane riembo ne kalapapla mare. Nikech osebedo gi experience mar higni mang'eny koriembo ndege. Ma joma dongo go oseriembo mang'eny. Baba Raila oseriembo ji mang'eny. Gideon Moi oseriembo kamoro amora oseriembe. Were ma en jalweny mar Air Force machon mane osedhi rutaya ne oseriembo ndege kuom seche mohewo 4,000 kendo ne onego dhi rutaya weche mag riembo ndege dwe mar 9 higani. Kopogore kod Were, familia mar Nicholas Kiplangat Kosgei, ma en jago picha ma bende ne otho e masich ndegeno, pod ywage ka wuon mare mawuok e gweng' ma Kipkebe, kaunti ma Bomet, lero tudruok margi mogik. Jaduong'no wacho ni ripot mar tho mar wuode nyochopo ne kokalo e ote manosomo mana e kuonde tudruok mag mbui. Akaniambia kuna post imekuwa posted, kuna ndege imecrash upande ya Eldoret. Hapo sasa tukastuka, tukakusanyika na mama na familia, tukajaribu. Huyu kijana wangu anajaribu kuangalia kwa online, hayuko online. Mimi nikaingia kwa WhatsApp kujaribu kutuma, inaenda inaweka tick lakini sio ile ya kawaida. Pasa nikaanza sasa kustuka kidogo. Mama pia kastuka. Anyuola mare ywage ka giwacho ni osebedo inga margi nyaka ne otiek sombe mbalariany ma Maseno e weche mag fwambo gi keyo magiko ne oduogo bedo jago picha mar mosenindo jaod bura Joanna Ngeno. Mimi nilikuwa naongoja kwa sababu aliamua mwaka huu kusomesha huyu msichana. Alisema usiendelee kusomesha, nitasomesha, lakini shamba nitakuja nunulia wewe. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.